makwedogi nikech oseneno ka Natembea bende nomaka wacho ni mano weche mag siasa, Gachagua nogono bende wacho ni manye iye kaendie. Bende adieri ni sirikand ni ok dwar joma kwedogi makiyomo ni ting'o duondi malo ni tin mana jawasigu milawi alaw kuonde te mana kaka koro chimore ne orengo sani. Ineno President William Ruto chieng' moro ka koro wabet kwandiko historia mar Kenya mar adier. To wabro pare kaka jatelo ma kata ni kwede kaka Trevor to pod onyalo keto lwete momosi ni Trevor ang'o miwacho cha wabede mesa ka mondo winje gi miwacho cha ibe mondo winja kar mondo wayanyre ndara wawinjire mondo watim gino mondo kony jopiny. Mane principle mane jatelo ni otiyogo kane okwayo jaduong' Raila Amolo Odinga ni jakom in gi weche manyiwacho momiyo ni itero ji ndara, okay? To nyithindo moko ma jenzi gi be koro wuok ka ang'o mondo wabed piny kaka jotelo mondo wabed piny mondo wariw paro ma paro ni ne gibed piny mane giriwo mane giloso gima niluongo ni NADCO ma king'iyo NADCO report ineno issues ma affect jo Kenya. Achiel ne en wach mar yiero, another one ne en wach mar uchumi, another one wach mar tich, and so on gi wach mar riwo jo Kenya mondo sirkal bed ni mar jo Kenya te. Mineno ka out of that koro nyo wan gi process ma selecting IBC madhi mbele. Out of that nyo okel ji ma nyo nie ODM gi other parties modonje sirkal moloso broad based ma king'iyo sirkal sani tineno ka en sirkal ma all inclusive ma kata wan kaka oganda wa kaka joka nyanam mwasika feel ni jowa onge sirkal sani ok wanyal pingo nikech king'iyo treasury omiwa imi attorney general ing'iyo energy ing'iyo internal security PS ma internal security ing'iyo PSS moko chigni gin chigni beach moko omiwa kaka oganda manyiso ni waonge reason momiyo nego wadhi ndara ni wago koko nikech wan gi jowa mwanyalo dhi duongo dhot yawo not wabet piny to wacho problem no to waseno this short time ma jowa go osebedo ineno ka there are results mwaneno kaluo mwalo. Okay, so I do not believe ni sirikal ni en sirikal mok dwar jomineno ka go koko ma wacho ni lawgi nikech nyo nitie issues momi terogi kod. For instance, Natembea en corruption issue. An corruption issue nego be ni kaka Nyamori owachi na kwelo adhi e court mos mondo adhi clear my name. Okay? Ok dwaro kijende mondo odhi ogore gi police, oketh mtokni police and so on and so forth. Igo koko ni oni lawa nikech un. Anyalo paro ndalo moko ne nitie minisa mar land miluongo ni ne nyiso jodalagi kano yude no kwelo ni okane milawa une milawu to ene mano kwelo. Okay, so jokuoge owe hide behind the politics to gi tribes gi ni emomiyo gibedo targeted. Okay, yeah, daga chiel kende kotigo wach mar sirikal